Chenro mar chiwo chiemo maonge chudo e skunde mag Upbet mayudore e kar dak ma Mathare, Nairobi konyo e ting'o malo kwan nyithindo mawuok e anyuola mochando e yudo somo makare. Kata kamano, skundego koro kwayo jod bura mondo okal paro ma ochwal kod jod bura ma Mathare Anthony Oluoch mondo sirikal ochiw omenda mar sir mar somo ne jopuonjre masomo e skunde mag Upbet. Kar sabich mar Onyango wachopo e skund primar ma St. Augustine Children Education Center, achiel kuom skunde mag Upbet ma ochak kod kanisa e kar dak ma Mathare, Nairobi. En sa mar madho nyuka, jopuonjre moro ka moro gi okombe e lwete ka girito mondo tonne gi nyuka. Jopuonjre gi neno ma omor. To ok en skul ni kende, ondamo machuok kende kowuok kanyo, skul machielo Hanka Education Center bende jopuonjre omor ka ochopo sa mar yudo chiembo kinyi. Japuonj maduong' mar skul no Esther Adodo wacho ni ne gichako chenro mar miyo nyithindo chiemo e skul e higa mar 2016 kaka yorno mar neno ni nyithindo mawuok e anyuola ma ochando oyudo siso mar biro e skul ni mar kanyo ema ginyalo yudo gino magibilo. Jonyuol ne hangaika sana kane gionge kaka ne nyithindo nyalo biro skul maber kaluwore gi kaka gidak, their mode of living standard ni nitie low kabisa. Koro waneno kaber kaka skul mondo waket gimoro kaka feeding program manyalo konyo nyithindo mondo giyud teko ka gibiro skul kaka ginyalo chiemo. Olero ni chenro no osemiyo kwan nyithindo mabiro e skul omedore ahinya kendo onge japuonjre mathoro leo ne skul. Kane wachako to ne wan gi nyithindo matin kabisa, ne wan gi nyithindo maromo 100. To sani nyalo yudo ni nyithindo sani aspana wan gi nyithindo 350. Community kaka Mathare iyudo kaka sana nyithindo kudhi skul nango muso chiemo ni omiyo sana nyathi kidhi skul ai dengu school fee, lakini idon koro sama chiun ti school fee ni piny mondo make sure school fee automatically reduce piny. Koro koro gimone sani en ni nyathino in future namba bro yani ibodo ka nyithindo bombe na biri skul nyithindo bombe do somo nikech nitie gimoro e skul. Ondamo machuok kowuok e skul no wachopo e skul machielo wayudo ka en sa mar migago. Chiemo oseikore kendo jogo mochung' ne tedo ikore mar miyo jopuonjre chiemo. Jopuonjre wuok e kilese giluoko lwetegi kaito giriedo mondo omigi chiemo. E kilas kama gichiemo, jopuonjre neno ma omor ni mar biro e skul omiyo giyudo migago ma seche moko ne ok gidhi yudo ka gin pacho. Gin gi chiemo mopogore opogore, nyithindo chamo nyaka ring'o, nyithindo chamo nyaka tong', nyithindo chamo nyaka rabolo, nyithindo chamo dengu, nyithindo chamo mchele, nyaka kuon bende. Kendo no ka nyithindo manyo wang' gitar maka nyathi smile ochalo gima ywak. Sani kuom chiemo ni miyo nyithindo kineno gi to ineno ka gin nyithindo machalo gima wuok kama nyalo nitiere. Chenro ni mar chiwo chiemo nono e skunde gi mag Upbet bende jopuonj puoyo ka giwacho ni osemiyo nyithindo koro timo maber ahinya e sombgi. Wach ni osemiyo waneno ka nyithindo ngimagi olokore health wise. Mar ariyo nyithindo gi osechako timo maber e sombgi kata classes magintiere gidhi maber kendo waneno ka gin gi improvement. Achiel kuom jonyuol ma nyathine somo e achiel kuom skundego mag Upbet Mathare mane wawuoyo godo opoyo ahinya chenro mar miyo nyithindo chiemo e skul kowacho ni mano osemiyo jonyuol bedo gi chuny ma okwe e seche ma gidhi e yor manyo. An kuom nyithinda adhi ga tich. Ta sama dhi tich awinjo ka chunya ng'ich nikech ang'e ni nyathina dhi timre nade dhi yudo kaka chiemo e skul. Ok ati ka chunya nigi kihie ni nyathina dhi koso ka dhi duoge dhot to yudo ka onge. Adhi ga kan comfortable. Jachak chenro mar miyo jopuonjre chiemo maonge chudo e skunde mag Upbet David Matinde wacho ni ne gichako chenro no e kar dak ma yuto ji ni piny ma Mathare kaka yorno mar ting'o malo kwan nyithindo madhi e skul ka sani gipidho nyithindo e skunde mag Upbet 19 mayudore Mathare. Wapidho nyithindo e centers 19 kawuono ma jumla gi ochopo 6,400. Wamiyo gi breakfast kendo wamiyo gi lunch nikech ka wang'iyo needs mantie e slums jonyuol gi samoro onge gi uwezo matero nyithindgi e private to bende samoro skunde mag public e kuonde mongore tin ma sirikal oketo. Koro chenro ne wachako mondo wadhi e skunde gi
ka wamiyo nyithindo chiemo e skundegi mondo encourage enrollment. Matinde wacho ni ka gimakore kod jochiw kony mawuok e pinje maoko, gin kod lek mar neno ni nyithindo duto madhare omedo dhi skul kendo giyudo chiemo makare e skundego. Majority mag partners wawuok e pinje mag China kendo gisechung' kodwa ka gisupport nyithindogi e free lunch mane wachako ni. Sani ka wang'iyo nyithindo mang'eny mwadwa ni mondo wakete program. Kata obedo ni giwuok oko mar neno ni kwan nyithindo madhi e skul madhare omedore kaluwore kod chenro mar chiwo chiemo maonge chudo e skunde mag APBET, kwayo maduong' magin godo en mondo sirikal ochiwnegi omenda mar sir mar somo ne jopuonjre. Kinde mokalo APBET schools kata skunde mag non-formal ok osebedo recognized gi government mar Kenya kuom capitation funds, kuom free FPE miluongo ni free primary education funds. Koro kwayo mara kuom sirikal marwa to gi piny owacho marwa en ni giketwa kende chenro margi mar chiwo konyruok nikech nyithindo gi nyithi Kenya. Bende gikwayo jood bura mondo sir paro mane ochwal kod jaod bura ma Mathare Antonio Luoch mar timo lokruok ne chike mag somo ma pachoka kata Basic Education Act mondo sirikal oyang skunde mag APBET. Wakwayo wajumbe te mantie Kenya mondo support bill ma Honorable Antonio Luoch otere e od bura mar recognizing APBET schools mondo sirikal omi nyithindo gi support kamoro amora ma gintiere mipuonjogie mondo gimbe migi capitation kaka nyithindo mamoko. Chenro ni mar chiwo chiemo maonge chudo e skunde mag APBET mayudore kar dak ma Mathare sani koro miyo nyithindo mohew 6,000 masomo e skunde 19 mag APBET nitiere kod adiera mar yudo chiemb okinyi kod migago pile ka pile ka gidhi e skul. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Duol mochung'ne kungo apeini pachoka Kenha